Kurutu. Kawani mondo koni nade yawa. Wani kata na pondo ni mane. Bwana nini? Ndio tide wapitho goose. Goose ukitemo gani kitu gani kigeng na. Za kulosi nayo. Si. Za kulosi nayo. Mana kaka ne wa mosore kijindala mane wadake town. Unungeno yuda manaka dugo dala. Mabe no yuda dala mapodi Kiswahili nie wi ajabe de nyala die. Abiro gimbaka moroka. Biro gimbaka mane. Gimbaka ila mane. Nani ndugi mo na lek moro. Kwa wacho ni kabiro tapenja na vida. Manto ndo imani biro kama ber. Mana ndo ngan mani timo maber, mani konyi. Paro ni ni sani. Koro an ko. Wadonje polo kacha. Sani wadonje polo. Iyo ai polo ber. Wana donji polo ber. Hallelujah. Amen. No, vedi kono, ai kono. Koro polo. Polo ni koro wadonje polo. Polo ma polo. Okay, koro mana no. Polo ka wuoi polo moro mani winjo ka nganya. Ma chaja polo lemoni. Mama chiri polo wuo. Polo wuo. Ok mana. Koro ni wadonje polo ma direct. Polo. Kama Yesu daka. Koro wan dala Nyasaye mi winjo ni no gene ji ute no. Koro donje odi no. No, hapana, nyaka konga angeni gate kanyi dwa chanda nitie jomoko tie gate. Bogedi ni. Ano se gate ne mage yawa. Bwana gimane Yesu no achonte kwani Yesu no akarango. Kila ngato nigi yote mano 15 CD. DC CD. Ino kinenga CD moro mane Yesu sande cha. Mara mitero Yesu na Yesu wara jaricho. Kore mapenzi koro wach polo no kodi donje polo sana. Okay, mana dwa kifunguna monde markeja na non keja all. Akanya ka polo kujo kino bor bwana. Ndio ngine kifunguna nyaka digile. No. Adhiwa ko leuni man kucho lepa maguche madhiwa ko mawai. Mano kadege baga. Adhi kaenda. Be mana donja du tangeni the tama donjo. Nango. Nyaro joga kongi milawi machar kanyo kise idho gilawi machar. Kibiro rito in mi nengan. Kaumoro. Kare kimi along ma white. Tudung jidwa ki white patch. Jeans mabla. Adwaro. Minyalo kondalare. Ademand. To polo no ibiro bedo gi nyame luoko ni kosibiro luoko kendi. Leuni okluokore kende. Leuni luokore kende gi. Magitango. Polo. Dungi dugi winjo kadwa wacho ni ane nitie seche ma kod adhi chako the demand. Have the demand gik madwaro. Eka dak kod gi polo kanyo ka gitamore ta duogo. E piny koni. Ja. Koro girlfriend. Nyiribe bwana girlfriend to onge polo lakini. Bwana. Kanyo to Nyasaye biro organize.